Rwani motenore kod weche mag arita kwe ni joriembo mag apiko e boma ma Homa Bay kod alwora mare medo ywago rochruok mag arita kaluwore kod monje jomahundu ma imonjo godo weg apiko. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, monjno osekelo tho mar jo bodaboda moko kendo apiko buora bende osekwal. Joriemb bodaboda e boma ma Homa Bay kod alwora mare osebedo ka ywago rochruok mar arita kwe e sekta no kaluwore gi jomahundu moko ma sani koro tuch monjogi kendo mayogi apikni maggi. Ma en bang' ka achiel kuomgi mowuok e ward ma Lambu e kach od bura ma Suba North ne jomahundu omonjo e dalane ei otieno ma onege kendo kwalo apikone. Nek mano omiyo jopiny ochako timo apedha ne jomahundu go eko, apedha mano oweyo koneg acheje adek. Jomahundu nyicho dhi modhi nyaka e ode modhi mogoye mochwe otho aeto gikawo nyaka apikone ma girepo nyaka jaode. Omiyo wawacho kaka jo sekta mar jo bodaboda ni ok wamor gi gik mosebedo ka timore kendo wakwayo ni wan kaka jo bodaboda wakwayo ni mondo wayud arita maber koa kuom sirikal. Wadwaro justice nikech wan be wan achiel kuom jowa monego bed ni bedo gi ratiro mondo sirikal omiwa arita maber. Kendo wakwayo ni mondo family mar Ojok Osore mondo oyud justice kendo giyudi kaka gibiro winjo kaka wach wuodgi biro gik mo gisewito. Kombe mayie ndiko ji e grube gi mobiro kaka new members, kindly please make sure ni ng'ama da biro e grubi, ng'ano biro gi barup chief moa dalagi madhi thibitisha ni ong'e ng'ani. Wabed gi nonro ne maber makata gimoro otimore to wanyalo luwo ng'ato nyaka dalagi. We kawa kawa ng'ato ni ndiko. Telo mar bodaboda e boma ma Homa Bay wacho ni sani koro dwe achiel ka jomahundu osemayogi apikni 10 ka jowetegi adek bende osenegi kod nek makoch bang' mayogi apikni gi. Kawuono ka wakwano jo bodaboda mosetho e dweni kende gin dhano mang'eny madhi mana adek. Apikni moselal to ohingo 10. Koro wakwayo ni polis nyaka donji mondo oti machiegni gi sekta ni mondo orit ngima jo bodaboda. Jo bodaboda nigi ratiro mar ringo kamanyo pesa kaka jomamoko. Jo bodaboda nigi ratiro mar dhi kamoro amora e Kenya ka nikech nitie polis monego bed ni rito ngima ng'ato ang'ata ma ja Kenya. Mar ariyo, stage moro amora machakore Homa Bay ka ma ok opuodhi gi social services to kod leadership mar this sector ok wabi yie mondo obedi. Koro king'e ni ichako stage moro kama ok wayie mapok wapuodho to chak chon mondo iwuogi nikech stages ma ok wang'eyogo emipande jok maricho. Giwuondo ni giriembo apiko to kare gipondo mondo gichiw report mar nonro mar jowa mondo oyud jowa mondo jokuoge onegi. Giwacho ni sekta mar bodaboda ema sani koro ndiko rowere mathoth ma bende tiyo matek mar yudo apikni ma giriembo go eko to jomahundu go mayogi e yo ma ok owinjore ka gidwa ni telo mar arita kwe e kaunti ni oresgi e lwet jomahundu go. Pikipiki sani beche tek, ogik 300,000, olawo bech gari. Koro ka ng'ato nyalo bukore gokinyi ni itiyo matek to gikone to ng'ato mayi pikipiki e yo machalo kamano, ok wawinj maber ahinya. Sani samoro inyalo nindo ma kata chiemo ok ichiemo mondo ichul pikipiki, to kichiew gokinyi iyudo ka pikipiki ni onge. Koro wakwayo arita kwe mondo mi okonywa. Mar ariyo wakwayo jogowa mariembo pikipiki mondo gibed ane akicha. Kopo ni in gi pikipiki kidak e lande, we kawo pikipiki ni iwe landi ni lande ochiel. Make sure ni somo pikipiki e ot ma kata ka kom ema nindo oko, to kom onindo oko to pikipiki obed ei ot. Telo mar arita kwe e kaunti ma Homa Bay okoni gidhi nyime giluwo wach monj ma sani koro itimo ne jo apiko e kaunti ni. Kata kamano ne gikwayo jopiny mondo owere kod tim mar kawo chik e lwetgi ni ginego jogo ma gichich go. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Owere gi mag kuo mag pikipiki.